timore kama jogi okaka ya jogi tema Facebook atema weche dongo manade ni yawo ma gik matinde timore e Facebook manade ni ma to koro ng'ani nyocha go dho gavana manade ni yawo ma ng'ani nyocha tieko gavana kamani weche siasa tema tinde tek tema rumo manade ni aneno ang'o ajeni aluongi to pod ibedo ei ot donge wuog ane oko wuog oko ichung' bathe ka gol kata gini nyalo goya piny magi gik monego itiyo gi wich iketo koya cha ne kaka nyathi ng'iyi kaw gini ket bathe kono apenji iduogo sadi chung' ka sama wuoyo kodi webedo piny tabedo iduogo sadi wuo koda mojiwore aduogo sani nidhi kure nadhi e center okebe biane ka wuoth mojawore wuotho na king'anjo mama do kawuoni gera ineno nyathiuni kalane bathe ka wuoyi matin adwa ni wuoye gi nyathini wuoye gi nyathini okebe wuoye ga ajeni ang'o mini idwa chando baba miya stress mokane idwa chando baba nyicha koyud baba gi tuo mar pressure kendo idwa chaki mede sukari ajeni wuoye gi nyaminu gidana maka baba sombo mapi gi punda otere miere kama mondo idhi sikul sani dong ine university ling mosapimni ajeni nyathina wuok ayude mane bath chiel kogawore gi kia wuod okelo achiel ni oduoge ajeni wuod okelo achiel ni odhi anyango mowadu manyaminu wuod okelo achiel ni bochako dhi achieng' manyaminu be gima timore dalana ka to intie wuoda maduong' babi ng'ena bedo ga oko koro pok ang'eyo ga gik madhi donjot imbe pok ikona gik chung' ka mondi donjot in donji awuo gi jaduong' bedane piny ka wuoyi matin jaduong' koro in ema dwa ni yanga koro iket joge lwete nikech iseti ginyori ndalo na ng'eny kaminenani ndalo na ng'eny asesafe e piny ni maka nyaka nyithinda step ka step giluwo step ka step sani e koyae achieng' odhi anyango sani ajeni manyocha ni nyara maonge weche mang'eny sani ajeni boduoko dwaro mana chanda gi nyithi jokokelo kare nyithi jokokelo gi gidwaro nang'o dala ka to en mana ng'at achiel machalo ng'at achiel ni nyoche ka agoye wuod okelo jaduong' okelo ka sando na nyathi nawinjo wachno ne iwinjo wachno ni obukoro nyiso na chieng' nyara ni odwa no ter university pesa te mosegolo achieng' kutoka primary PP1 gini mago te nyaka kamogi an gima dwaro nyisi nyathina ok ber kiwacho ni jaduong' malelo mago koko kama bere kata ka nyathiu ni manye di girlfriend kata ka boyfriend udrendo ni boyfriend gi Kisumu bere kata kobede gi gimiluongo ni boyfriend ni to bede nyathi modimbore ok ongi boyfriend moko ma ywa gik matinde ywayo gi gik ma kijende donje gi ma jaluor wuogane ok idhi ng'iane dhoge waka watwe ajeni wuogane oko ka baba wachno adhi loso adwa ni ng'i wuoyi matin pod anyuoyo gimitim chere time ka chero ne nyathi jokokelo moher fware nwa gi nyaminwa cha winji kiko winjwa aseng'eyo nosikona kama gi japonde sa 10 koro in lenga nyon bolelo ajeni wuogane ka bedane ka koro anaonge weche mang'eny go asetieko ineno gima nyaminu noyago ineno ko tiende mowadu oyagi D+ oyagi nyithindo plus ineno tiende ma wuowadu okebe modhini ma nyathina manyocho kaw kita wiye lew kamara imbe nanyisi ni weka winyawa gire mineno ni weka winyawa gire ibedo nyako modimbore mong'e ni wuorwa timang'o wuorwa ni osafa style marom nang'o nanyisi ok ber kago koko sate in nyako manyocha seng'e ni dhi keta dalana obede momeo ibe sani chako ringo gi wuod okelo bede nyako mar dimbore mong'e ni kata ka bedo gi boyfriend tabede gi boyfriend moro ma wachno lit na dhi ng'i giminyalo timo wuogi dhi ng'i giminyalo timo yawa anyuol to an matek
Aisuru, kisungu dendo ni aisuru suri. Kata dang'e awuok adhi kata piny Suluhu Hassan Tanzania dekora yueyo yawa. Bine. Na to. Ichio maber. Oh, kwa chore bathe koni wawuoye matin. Wawache weche moko achiel ariyo adek moko koro. Yinia. Ang'eni baba uta ng'eni kech ahinya. Koro. An abiro kae. Adwari osiep. Donge ing'e kaka an gacha. Koro adwari osiep. Koro akia ni itimo nang'o. An aol gi dating. Koro adwaro ni anyuomi mondo wadhi wadag. Dipo ni ayude kwe moro mabet matin tiya. Baba to werigo. No, baba werigo do san. Baba sani oti. Ma time wa. Ma e sawa. Ma e sawa. Inwa ere ka pod wangima. Mato. Oh, kare gima babo sibedo ka nyisa ni en adier. En adier. Ma koro kalo ma wang teko. Ma bian. Bi. Surika. Nyicha koka babo wuoyo kodi. Kimo sabas. Amo weyo. Wangi tek. Dala ukinyal biri timri kaka idwaro no bwana. Wangi tek. Okinyon gol ya wadu. Kawuono ikele nyaka dala dong. Wan babo osebedo ka wuoyo gi oko kawuono ikele nyaka dala. Baba naromo mana kode. Iromo kode to ka en kanye. Omera. Wangi tek owadu. Andring. Soma ni kada namba nicha. Ida bolo na gimoro. Ubede wache moko be magolo gik moko. Ingano okiwe Soma ne namba ni 07 28 90 250 1020. Bol gimomo pugno. Koro ing'eyo Emmanuel Ochieng dong. Koro gima timore. Jaduong' choseti. Jaduong' osewuok nyaka dala. En ogawre mana gi okodhi modho bodhi katera. Dong kora dwaro ni los weche kama. Koro gimitim igo deal marach. Kawuono weekend. Urado gi oko. Koro an adhi kono jaduong'. An mang kaka adhi wuondo jaduong'. Koro in gima kaka idwaro. Koro mera. In gimitim in short. Adwari. Ang'in usetieko. Ang'in abuogi pole. Koro gimitim. Jaduong' to wek chandi. Nyathini wamiyi. Abiro tudora kodi in case of anything. Abiro ng'iyo kaka temo ni matek mondo ibed kode. Nikech aseyudo ka inono magolo. Koro nyame imbe. Adwaro ni obed line mar Airtel. Obed line mar Airtel. Onge wa. Aya. Ba yudo ki kai wan yudo wuoyi magolo. Kela nyaka dala. Oro ni adika. Otemo 150 wada nyapewa magi tema wadhi baba mekuseti okwe wawe yware kodi. Iluongo ni jaduong' chama dhoda maneno ni ang'o matimore dhodni ma dhoda oya nono fua. Nene jogor ma yane gochende dhodni kosane nang'o. Ajeni. Baba. Bathote ming'e pondi. In bathote ming'e pondi sate. Karaseti mango sani ya wababa. Sani ya kure. Baba imbi teko. Imbi lagi weche nigo. Nwane gimiwachono. Amba ol kod. Inyiero koda kosiwuoyo koda. Awuoyo kod. Yol koda. Ubayo gi chuo ka kwero ni yol koda. Baba amba ol. Pod an miduo ya makaro fuo manade ni ya. Jaduong' tang'a timore. Ma ofuo manade ni. Ang'a timore ang'o se. Nyithindo gidwaro tiya dala naka. Jaduong' ang'a bibe. Ang'o kebe. Jaduong' ibiro mo ji dala ka. Imbi duoka kebe. Jaduong' idhi marach. Adhi marach. Nyathi ma nyako iwene time mare. Time matimo.
Jaduong'. Time mar timo ang'o? Kata in be pare diere mapok ni. Apenjo ni time mar timo ang'o? Dala na kae mikele chuo. Kisungu wacho ni lesa time. We duoko rikoda. Dala na kae mikele chuo. Nyaka imbe ya kare magi to pura nena raga ng'ogi dala na. Ang'o maneno gi? Ang'o monene dala na ni? Nyithindo gidwaro sanda moka yue nade ni? Napewa. En wach mane? Mibeda iliyo nao? Iliyo maber. Ang'o madhi mbele? Napewa dong. Ha? Wicha chalo ni nyocha. Miya ish. Mane wach motimore? Mane wach motimore ka? To koro, imbe baba nitemo kweri gigi kinokiwinji. Ha? Baba nitemo kweri gigi nokiwinji. Dong ing'e ni boyfriend to chuno ni nyaka. Koro kata kochuno, yawa, dong nitie kaka ojanja mitimo, yawa. Koro dong ineno kidong' gi sida. Natiyo go janja te mana nyara. Dong ineno kidong' gi sida. Ha? Idong' gi sida. Ha? Koro, ato to gima nyalo konyi kanyo onge, nikech ong'er ka nodwaro gik mabor, notimore nade? Giminyalo konyago onge to imbe ni chamo pesa ni. Pesa mane mana Idong' ni chamo? chamo pesa boy nano. Ha? Pesa boy nano dong ni chamo. Apenji, koro apenji, 150 manooro na sim, gipim gi gima miyi. 150 no dong Ha? nokon. Dong nagoni deal. Deal mane? Dong nagoni deal. Deal mane mane go? Chiengja dina fuli, dina fuli chiengja. Ha? Bayo na wacho imbe Be kikiliek na kata ni nachamo pesa ni. Kikiliek na. Hey, ani kono baba gigi kare. Kare fu. Emo miyo sani biro king'udho law ni koro in mano gimoka yie dala waka. To dala waka ei nyimine wate ir nyaminwa mochugo. Onge mano senyuol dala ka. Dhi ir wuoyi no kawi. Mano gimokwa yie. We ang' baba amodho dhok. Baba ni no ang' na nyisi. Ambe ang' na kone ni chamo pesa ni. Ati nachama? Pesa ne. Pesa nyalo oro ni sani esi. Aorna wa. Aoroni. To gima duong' baba to kowinja wachno, idhi manyo ng'ane dak godo. Ok wadak kodi ni wapidho nyakwaro dala ka. Ging'a timbe geri chori. Oyudo gi nyar jokonjula, oyudo gi nyar jokoyo, oyudo gi nyar jokanyo. Ine ma ok oyie. Mano gima nono kabiyie. Mano wachni. Tam siti kendi, an nuka ori. Nebe ne dwaro. Nebe ne dwaro. Iwi? Ukia kaka jitiyo gi rieko. Nini mitini? Wachi 150 ni aoroni. Be kikiketa kate kese. Itimo fuo manade ni mama. Kuru 150 onya. Chaji. Hey. An mate anenang'o dala naka ajeni ang'o timi nyathina Nade yawa ba. inena sawa lokri ane kama lokri Dong ina salomora. okay be nyathina Baba. Abiane wuoda ikonya neno gima neno ni nyocha ka wuoye tinena ni an arach. Ang'o mosetimore dakika? Chunga wuoyi matin ne gima neno ni. Ne nyaminu. Nyocha ka wacho wechegi ne nyaminu. Ne sani e duong'. Magi moro Ne sani duong'. Sani e duong' neno. Iwacho ga niya. Ng'ama jaduong' neno gima ni mabor makata rawera idh wi yien. Ok ne. Ajeni nyathina, ajeni nyara, nanyisi. Gima neno kabedo piny kamine na bedo ni katidh mana yien mochung' cha. To beri ng'eyo ni ok ichieng' ni ne. Gima neno, iwinjo gini nyathina. Gima neno kabedo piny. Kati widh mana yien mochung' cha. Malo. To ok chieng' nugi ne. Baba. Nyocha ka wacho wechegi ni ajeni owe duodore iwuodo kelo sani oting'o ma. Mar ariyo be oseikore.
An nyicha ka Ane madala na ka ikelo na nyikweni. Dala na ka nyikweni mikelo na. Nyicha ka wuoyo kode ma nyise niya. Nyimine ga te. Pok na nyuol dala. En nyicha ko nyuol oyudo nyathi mokwongo. Sani odwa chako yudo mar ariyo. Be timore dala na ka. Odhi An gima dwaro wacho ni ajeni. Uoe gi wuoyino. Uoe gi wuoyino. Ung'e kaka utimo. Oduog na pesa na masepuonjigo sikul fee. Ochako tim gimiluongo nang'o. An mano gimokad budget mok donje dala na ka. Nokaikora ne bedo gi nyakwaro mar ariyo. Kanisekelo mokwongo narwako. Okadagi. To wuoyino nitie. Mano okatimre dala na ka. To wuoyino nitie. Bo wuoyo kodi. Bo yie kaw ting' nyathi. Letna maratari. Letna maradieri. Ng'ama dwa kawo. Mama onge. Mama nosenindo. Luyo udhi wuo gi wuoyino. Tich be waonge go. Kiny aweyi ni amany kaka iwuoyo gi wuoyino. Be wadwa wuoyo gi jaduong'. Luyo. Luyo nyako matin. Ok timre dala na ka. Jaduong' kendo gini nineno. Nanyisou okebe nyathina. Nanyisi. Gik mineno gi gima jaduong' neno. Aneno gima ni mabor. Nyathini bende ohero pesa ahinya. Lakini chien ka to nitimo wuoyo nadokne kaka wadi. Kendo nabadi wato. Ng'uono be nyaka kwa. Koro gima watim. Kijana ni tije yot. Kijana ni oringo lal. Chieng' mono oro na 150 moro. Koro wanyalo luwego. Wanyalo track ego. Pok arucho message no endo. Mondo okaw ting' rawera. To rawera ni wiye to tek. To nyithindo ling'ane wadhi. Adwaro choro kama giwuoye. Kamano. Mano yo. Dong' ang'eyo. Koro. Wene ang'i gima nyalo timo kebe nyathina. Donjot. Kik ibed gi stress mang'eny. Mago to gik mwahewo. Mago mag Aya. Nyoro na ayudo miss call ni but ni naonge credit emomiyo koro chuna bira nyake. Mambe na manyi. Nyasaye be ber aromo mana kodi. Nyocha baba riemba dala. Noriembi dala. Newach gima osetimore. Ang'o osetimore kendo? Apek. Ipek? Chalo ni iji ni en ma. An mano keja. An mano keja je. In ma? Ine manyocha bayo kodi ma iji. Jen mani riambo. Baba no riemba. An mano keja je. Mano keja. Ma iji baba no riemba ni abi nyuoma koro. Mondo anyuomi? Nyuoma. Mano dadagi. Koro. Guma nyalo koni. Iwacho ni ijino mara dong. Anyalo miyi pesa matin timed gima in godo to wadwa gol ejino migeni santo ka nyathi sani okagol. Chunka ajen ile ka. Omera. Chunka ajen chunka. Omera ineno gima otimore dalawa. Donga neno. Chieng' moro na wuoyo kodi ka wang'i taki jeno kili nyaka od babu ka babu onge. Ineno? Donga neno gima timore. Ineno koso kineno? Aneno. Iwache ang'o? Donga nyise niya. Anyalo miye pesa moro matin. To omed gima en godo no. Mondo odhi ogol lecho tima boson. Mane gima idwaro. Koro gima timore? Mokwongo ichayo ji. Kendo inyalo kona mbele na gi modong' dwe achiel ni dhi nyuol ni tima boson. Nitie kaka nwasewuoyo gi baba. Koro ma iwich teko ni kama ogike. In be ma iwich teko ni kama ogike. Gimoro amora waseketo list te. Koro lweny pok nogo ga goko. Lweny go gi sirikal. Ma nyathi sikul. Ne kigutera ir sirikal. Ang'e sirikal biro twe ang'e. Pod iluorori e tok odwa ni biro ni wuoyo gi jii. Donge be manyoro no manya ineno nyoro no manya. Kirucho namba ng'ani? Naserucho ene mo. Linga penji nyathiwa. Ma ng'ama inya nyuol godo.
Kata sura ni kineno manga minyalo kele dalawa, sura ni kele dalawa. Winjo bro, mano accident. Mano accident. Ok ni yer wuoyi maga kenyuol go tinyalo wacho. Ma sura minyuol go. Koro anda timo liero doga ni ginene. Idhi romo gi baba, in be wadhi romo kodi. Koro gumati mondo mi kesno ru. Sani ok anyal winji. Gumomiyo 150 ni anyalo duoko ni mani oro na chieng' mana yo. Koro bia chaka medi moro matin mondo kesno. Ineno. Bia or ni pesa moro matin mondo. Mitimo no kendo romo tu. Manchai. Macha ok dang ya dala uka gwa kukujo. Ni biro gine imiyo nyathi wa nyathi ma pod tin. Nyicha ko yudo mokwongo nyuolo. Sani chake miye mar ariyo. Idwa no gol. Ogol. Idwa neko. Okane kine bia or ni moro matin mondo idhi tim. Ne jen, ime wuok kanyo. Ne jen. Ne onge gima korikona, an abo biro dala gi sanduk mondo inyuoma wachno rum. Sani koro kadwaro ing'eni ni dhi timo sani ang'eni dhi chuni ni koro inyuoma nikech isemiya ich gi nyithindo ariyo go babwa onge kuma dhi gole pesa ma pidho go. Koro adwa timo nang'o ambe koro ga lweta pod ni koro kimna gi dala uka ambe lweta ma pod ni nono ne duogi na koni ne ambe lweta ma pod ni nono pod aonge nyalo moro malong'o madena